kanyakla kod Eric Ombire to kata kamano Nyakorongo jong bende wawinjore na pach jopiny kowuok e kaunti mano ma Homa Bay kanyakla kod kaunti ma Siaya kaluwore koda sirkande mago mag loch gwenge to par ni kaunti ma Siaya Nyakorongo jwang chakre loch gwenge na chake higa mar 2013 nyaka sani osechwalne gi kanyo siling bilion 74.5 Homa Bay Nyakorongo jwang osechwalne gi kanyo siling bilion mabende odhuro ete 85.7 yana Vox Pops pach jopiny kotenore kod mago kapok aduoke twak machielo mar mondo mi wanon anena tije mabende Auditor General osebedo katimo e pacho kae. Daniel Odundo chutho nyaka ne devolution kata dongruok mag gwenge mag counties bi higa mar 2013 nitiere migepe mathoth ma waseneno ka oduogo e kor gweng'ka. Achiel kuomgi en migawo mar thieth, bende migawo mar somo mar jomatindo kata AI osebedo katimo maber. Jogo osetemo mondo gernwa AI centers e primary schools mopogore opogore. Kata kamano pod nitiere challenges achiel ariyo moko monego bed ni jotendwa kaka governor marwa kete maino. Achiel kuomgi en yo mar pi. Pi is an issue ka gwengewa ma Kaluo ka kata obedo ni gwengewa ma Kaluo odak e tie nam to pod wayudo ka wan gi shida mar pi. Koro wakwaye gi yo mamuol ahinya mondo mi oket maino mondo mago timre. Weche mag thieth osego okang' kata kamano nitiere challenges matin and challenges go wakwayo gi yo mamuol ahinya mondo mi gitim maino mondo challenges go rum. En adiera ni nyaka ne waa e 2013 nyaka wuono sirikende sirkal mag gweng' osego okang' maduong' ma ok wanyal dok chien ma ok wawacho kendo ok waonge. Omiyo ka chung' kaka ng'ama youth ka support sirkal gweng' osetiyo maber e weche mag barabara, e weche mag thieth gisetiyo maber. But wan mana gi challenge achiel kende wach mar thieth. Challenge ma wan ga achiel wach mar thieth en wach mar saa. Ka saa no biro to system mare pok obedo maber nikech wayudo mana ne othiedho ng'ato ka ng'ato obedo e ward to ka ng'ato odhi e osiptal to kodonjo e ward to saa ok thiedhe. Tiyo maber korka wach mar education ber. Basari ng'ato nyalo yudo, others kata bed jomoko yudo to nitie jomoko mayude. Basari yudore nitie. Weche mag wang'a yore beyo kabisa. Yore sani tiyore losore maber, kuonde moko ibugo maber, lam nitie mane ok wane chon. Sani lam okalo kuonde mang'eny. Mano ber. Mano tich maber mwaseneno ka nitie. Pesa jopiny ka wan to ok wanyal ng'eyo tiyo makare nikech onge public participation mwasebede moseluonge jopiny mong'is kaka pesa tiyo. Koro ok wanyal wacho ni otiyo maber kata otiyo marach nikech waonge gi mwelekezo menyiso jopiny michoke jopiny tinyiso gi ni pesa otiyo chalo kama wan chalo kama. Koro kanyo waonge gi ler mwanyalo wacho kaka jopiny. Yore mwaringe e piny kucho wa jo pikipiki waneno ka nitiere kuonde mabeyo moselose. Ariyo kwa ng'iyo nyalo kinyi waneno ka yo iloso no kanyo gono lam. Ana achiel kuom go wanyalo kwano. Kor gwenge wayudo yore moseyaw mabeyo mwanyalo ringe. Ma kada kitino customer mane gech tichopo kod maseyo. Mar ariyo wan kaka wan youth onge gima lochunge dono kosekonyo. Sirkal ni pok okonyo kaka wan youth. Pod wan chien. Koro sirkal no ng'iyane kaka dwaro konyo youth.